mag yao dho wath mondo mi koro donje nam mano kama gintiere kar kacha kata ka gin dho aoche ma opogore mantiere e gwengewa. Nyalo bedo ni ma en paro moro mabiro ga mana kinde ma koth no sichako nyoro jowa. Kose en gimoro minyalo tim chon. En giminyalo tim chon to bende counties nigi teko mar time. Kose rito mana mondo go kode siasa e kinde mantie. Gima ing'eni king'iyo chik in terms of gimoluongo ni budgetary allocation. Chik wacho ni wan gi atamalo monego bed ni ikete wach miluongo ni dongruok to gi weche miluongo ni gimoluongo ni recurrent expenditure, chulo osara, chulo pending bills, gik machalo kamano. Tiyo ni atamalo mathoth dhie chulo osara, recurrent expenditure, matin kabisa madhie dongruok. Dongruok ok omi pek ahinya. Koro mano ema hinyowa nikech seche mitimo budget every financial year, jotelo especially my county ok gin mi priority ne gik machalo kamae. To the national government basi ni nitiere migepe. Wanya gi National Disaster Management Authority. Iripe to jogi to gitimo ang'o authority mar disaster management. Kada mane Northeastern minena nyisini. To kada Northeastern kada bende gintiere ke county. Gintiere kendo gin jok machamo osara. Gito tich gi en ang'o. Research mane ma gisetimo ma gichiwo recommendation ni kuonde ma koth oulam hinyo ji to kuonde ma oro hinyo ji onego bed ni watimo kama mondo wares jopiny. Mage gik monego bed ni kok giti to onego bed ni gibedo. Onego gol kes gen burden. We are using what you ge osuru mar jopiny mar keto offices kanyo to kwane lokruok manyalo timore. Kamane wach mantie nyakura Ramogi Jwang en ting' mar jotelo gi duto ka une jotelo mago mawuok e county ma Kisumu. County e kar kanyo un gi ting' maduong' ahinya. To bende ang'eni wakili ang' wayud thuolo mar mondo mi ka en soko wangi ang' wasoko wangi ka gin chieno kiny ma kawuono kata johera gi mane odhi okon gi giwuok oko gidhi gichwale kony.